watieki. Ane pinyne ok dalawa nie kulo. Pinyne ok dalawa nie kulo. Pinyne mati cheng'enye ni pinyne ok dalawa. Kawuono rupiyo. Pinyi kawuono rupiyo, wada separate. Tao. En sadi. Sabiche madi. Ai. Aleo yao. To di doka ot ng'wech. Minjo mana wach sati dok mana gi ng'wech. Pesa wacha ni ome kawuono. Mano pesa umaneno. Pes jodongo. Iome kawuono. Makata okiwinjo ma jaduong' Nyambune ocho. Njo kata ki yamo kawuono kinyarito kata ginene. Alos kata gimore bele. Aduogo. Okane kadhi budho. Diege ka osetwe. Pesa nitiere ga speed. Ne, biane ka penji gimoro. To wuok idhi e pes jodongo. No watimo nang'e wach Christmas. Christmas manade aduogo. Christmas pesa ne modago go budget sani mondo idhi tim na go shopping. Iwinja? Pesa na? Budget? Ai. Marango, budget marango. Mar Christmas koso? Christmas tinde wawene nyithindo. Christmas is next week. Yaero en ang'o? Ang'eyo Christmas next week Wednesday to. Christmas okawe ti budget tino ya. Christmas. Bro yudo ni ngado moro achiel. Christmas no wacho separate okadwa wach kodi. Tidwa na. Beda ne ka wawacha ne wach Christmas no. Abed pi. Tidwa chu. Ne, iwacha ne piyo. Sa bich koko romo pes bedo ngimi unga sa boro chiko. Kate di sani di nene dopo. Ogochna, osegochna. No koro wach Christmas ne watimo nang'o osika. Iwinjo. Gi wan kaka sani. Christmas tinde wawene nyithindo. To dong nyithindo ge modwa loso negi Christmas yawa. Koro idwa nang'o? Adwa na igona budget gik midhi nyiewo na Christmas gimoro amora. Mayo. Gi pesa ni dong ni mwacho kendi ni dhiomo pesa. Pesa tadhiyo. Pesa no boken pesa mo malich yanya ero madangi chaki kete budget to ambe an gi make. To donga wuona en dweche adi kapok ochulu? Riwti dhiriwgi. To koro pesa mathis ni dang wachak wanyiewo gimoro. Wada gona budget adwa dhi chiro. Ada dhi timo shopping chon kapok sa oromo. Budget go to koro ang'o gini? Yawa, mia kwana miti go kwana stadi ge chira. Ngati mikiduogo ne tamba wuok adhi chiro. Ato wacha ne piyo awuok. Ti wacho king'eni pesa no ken pesa mo malich. Wacha ne. Adwa ngana dek. Idwa chako ohala. Ngana dek. Wan ji adi odni. To wan ji adi odni kwani okichiem. Tinde michiemo molo ngata. Nero ngana dek kata in ngana dek di cham mitie ngana dek. Wach ni mondo imbi nyisa adwa ngana dek. Adwa blue band 1 kg. Adwa skari kilo 2. Iwinja? Bone gibet nyaka gibuka nya wacho ni tinde ko. Mokiko dala. Ako dala nenga, ok acham. Odika. Christmas en dala di. En dala dik. Ngano ko tarik 24, 25 gi 26 chieng boxing. Kata kitedo ngana chiel kende di. Ngana chiel da cham dala 2. Ichamo dala di. Adek. Nyaer. Ngana di. Aya mo adwaro 10 liter. 10 liters. Ipogo ne ji gweng koso mokidhige to tedo go yawa. Odika. Masling apar of the wrong. Masling apar ted kata lot masling apar. Ne separate tim na piyo kau kata bu agem ni kalam gi buk. Ka koro mano kende osechopo 6,000. Miwacho go to pesa to wadhi yudo 2,000. Ok 2,000 pesa no ng'eny. Pesa no ng'eny ini bede jaduong' imbi cham pesa. Kiana jaduong' nyanya bede nang'o? Wego wan ng'ato dwa ngana dek. Salad kube. To kare idhi maraj wache maber bede. Kare kore timo nang'o? Kare mia siling 5,000 adhi ago budget kena. 5,000. Atiye bag. To donge de chamo pesa ya separate ang'o matimore? Yani Christmas ni ukawega nang'o? Christmas ni ukawega nang'o? Ukawega nang'o Christmas giri ndala chiel. Nyaero ndala chiel kama. Idwa nega nang'o? Koro an negi nikech Christmas. Nyathi. Ok ni no. Ne sani wan e gweng' chiro wadhi dichiel. Koro ichung'i we na piny amba chung'i. Ada timo shopping mar 10 days. Pare ni ya. Pesa na aba de jiwo nyaero. Mondi imi adhi atim shopping. Apana.
Ne, adhi nyiewo ni ngana di. To koro sani midhini, idhi duogo sochika par, anti weya kanang'o? Awe ika nang'o na? Ere lunch. Lunch? Lunch cham kata odowa. To dowa manyoro, yawa. Cham odowa lunch, ana onge pesa. Manade ni yawa. Nyoro kani odowa. Odowa michamo kaka kawuono cham lanjo yieng'i. Nyaere, an dong' awuok ka koka chiemo. Kare tim kaka ihero. Kaka ahero nang'o ya baby. Luonga ni baby. Iwinjo, ne, ing'eni kinde mag Christmas kama be ema nayudi, inyalo paro. To koro tidwa dwanya gi Christmas. Ok adwa dwanyi, iwinjo, in emidhi marach. Koro ngana adek nyahero kata in king'iyo ngana adek yawa. To dong nitie kata joma bro biro jo karibu yawa. Jo karibu manani? Kanyo to kendo koro iketh. Jo karibu sani ne, kinde mag Christmas kama ng'ato ka ng'ato tere dalagi. Obed ngano chapati go e dala ka dala. Koka mano to ne gweno wadhi yudo nade? Chieng' Christmas dhi lim nyameru cha. Gweno wadhi yudo nade? Gweno kendo. Kara, wuoth maber kiduogo to wang' nwa wuo. Ang' nwa wuo? Ai! Ayudo kikano na kata la. Ne. Sokom ni ot. Ai, chop maber. Ne. Pesa no nyaka wacham. Chop maber. Sasa. Ngana di oda chako ohala ya. Separate. So, ng'uma timi? Samirado gi ng'ato. Kineno ko kene moods mag wuoyo kar. Moods oko mata, iwinjo. Separate. Ing'eni ng'ama oluorore e gweng' ka. To sa miwuotho gi ikwano lweti to ok marwa, iwinjo. Nekech in mimako to weche mag liet e dala ka. Itieko? Itieko anyalo dhi. Separate why ni fofo ngwaro. Wuondeng. Joshua. Ngana dek. Ngana dek. Olware apiko koso to olware tuktuk. Winji. Dako. Kata ka nyisou ni weche dhako weuru medo mon. Wane mwaseng'e gima hun gi ng'a. Ok iwaiti ta an maseng'e to ngano nie wiya. Mo gine. Masa hani mibiro kani to ngano ni wika. Gama piyo. Kachako nigi weche mon tawacho ngano. Tudgi gi obed gimoro adi. Christmas. Christmas a woodbird sekoketa. Christmas notimo nang'o? Christmas to Thursday. To poko jebe Thursday. Budget chando wiya manyaka nyoro budget. Ngana dek. Christmas tinde ndaladi. Christmas ndaladi. To okibed thuolo. Apenji. Dada hako mi budget mar Christmas ema mito hedex to chako mito confusion koso hiutemo wacha nang'o mane gima kelo ni wuodo ndeng konya ngana dek mo salad gine kube moro magikani iluongo nang'o to ng'eto to liters gi 10 liters ni Christmas giro odiochieng' achiel Wunera mon to in gi dha kachiel ya dha kachiel wacho ni to mon iwinjo inyalo miyo to omine magweng' ka to ochokre ni mago serious miwacho ni an gi dha kachiel ing'eni budget opong'o wiya mar mon adi ang'e ni to to ni medo nyauyoma to hauyoma dong ni riembo ne ang'atimi nunga ngisi koro kadang winji kai ni ane mana riembo nyauyoma
An no kariembo nyaoyo ne. Ok adwa ni ng'ato ng'e ni nariembo nyaoyo. Nyaoyo ma nodhi kende. Goro Christmas otimo. Dhako dwaro ngano Hata ngana adek. Salad 10 Ing'ama to iluongi ni to fundi mar engineering mar fundi miyo ji mo. Mar bicycle. Inyalo pingo to ngana adek. Iwinjo. Dino ndiga mineno wa dino ni. Samoro inyalo bet are okinyi. Nyaka kata sa 8:10. Kaka kata siling 5 manie okikionge. To dhako to nyisi ni omne ngana adek gi salad. Monde. Ami so Solution. Mia. Ing'e ni gima timore. Ne? Inyalo kawo dhako chieng' Christmas, ti ichwade chapat matut 20 bob. Ichaki igo e ponge. Ing'e? Ponge. Ponge tang. Ponge to ok mandas maduong'. Ma 5 bob. KDF. Imiadi. 4. Ichaki ichwade soda madiaba. Soda madiaba hedho duka Wuoro ndei to jak ni bichon magini chando chunya wuotho takwano lweta ka ng'at mosekwano mon. An ing'e ni kata neno kuma setime neno kata dionge. Ta wuotho ka chwado lweta malich. Jak ni bichon timia iluonge nang'o solu. Ing'e na ami solution. Solution. Nekech gweng'u kanyo. Ing'e ni une family. Wane family. Mama poko enjoy Christmas. Gigo ne wachamo cho. Chamo gi ng'a. Gigo wachamo gi wuonu gi. Winyi. Chamo gi ng'a. Winyi. Gigo wachamo gi wuonu gi ni ma stinde endi Christmas monego bedni wawenu. Sani karama madhako dake time mang'eny. Aina. Okabit ne iwinjo giminyisa no. Mane gima dhi timo. Iwacho ponge. Adi. Gi soda madiaba. Oromo gi. Mano gima ok anya timo. An awuod baseko keta anyalo ng'ato ngana de. Sasa tomato mato ng'ama wiyo go bonde manade ya. Christmas arisa ni mimi amua tiwache ni iwuondo mana madam hadhi nyoni pigi hadhi nyoni tuktuk ka tuktuk hoto medhi nyone to mana to gi orwake tiende wen tuktuk matero ji wuoth Kisumu. It's okay. Yeah. Omera. Bet poka. Omera to base tiyo ndi dala ni. Kata ka mano loka gido kote okuyot. Nyathi manyango ni gimora mora eno wene min gimora mora mondo funde ne. Nyathi ni wuogo kinyi kila kiti dhuro ne wang'ayu. Lakini magi bene chieng' ne nyuom. Koso magi ma bibi ayo wacho ne okoko onge nyuomo nyithindo manyiri. Ano kangani biro mo sai mor ni ne. To poda pagi mo de darling. Omera to maka waduto ber ki ifuoke lak. Na mera to se pare to wiwi to think seriously. Hata pito Christmas. Mano chuor wadwa miluoko kamano. Maji luongo ni. Ato ku winji gi kaka nyapcha wang'ni ka konyi dhaw. Idhaw na kendi. Se pare to wiyo timo yogat. Ok yogo. Yogat. Ya to ng'ato koro ningi mata tago wiye. Sweetheart hase confuse ga chieng' Christmas. Mang'eny. Hiriambo. Ise confuse To koro dunga Dungi confuse gi beyo. Ma serious and that salary. Tarali. Tarali. Konya momito doko nanda godi. Ngene doga to tan. Kisom. Ibinjo. Na seri kamano wacho. Ndiwe akure. Kakoro do. Pim na gima separate do timo. Ibinjo. Separate. Helena separate so.
o separate gi chiegi. To mano to paka wacho imbi udhuri kama. Ibi. To separate bukore wacho ni oko nyal chichiwo budget ne dhako. Ni oko chiwo budget. Hando ngami mama gik moko chieng' Christmas. Ni separate to nganare. Bukore ni mama. Gidhi chamo Christmas nganariyo kende? Ato mano taringa wayo. Kare gin nyathi ma nyako cha dende kawuono rach. Adwa ode matin. Wacho ni nganadek. Nganadek ni ngano bundle ye maromo. Kadek marango? Adek for what? Ala minya ka ngano bundles. So ngami ka ba? Ngano bundles. Pwede ngano bundle. Ingene ki nyaka sweet. Basta bedo fa ano kendo. Imante go ego malate. Ati gori winjo. Is suspect ngo e Christmas. Oka suspect. I expect. Ingene di moko no ne what this is serial board man chen. To no ne ti jok moko mano kwalo. To koro ne is aspect mane kisungu mani wuok go. It's okay. That you want to fine with me. Fine with me. Not fine with me. Ano kibikudo wiye kinda nyola. Imbe kare kyake so me ni not fine with me. Apen to cool. Gima dwaro. Mia gine. Bo umepangili. Budget. Me get a self container. Give self contain. Kasa mama macheli kete self container imane. Mano mi kia kisungu to wacha dhuluo de chielo nge abro winji anyaluo winjo. Donge kata kaka kia kisungu to donge ni igona simu ni moda akel ni aboja. Donge me eso kwani. Donge na kelo poka tamara. Inge kelo gi Inge gimo mi mor kodi. Ange gimo mi ilava. Ingene wi miso kwani. Ingene nyapo pono ne ngato. Ingene ka apole batine. Jing Christmas. Ka police dito ko yodo. Nya yama ginyok nena. Makatano. Hizi confuse. Kina. Adwa ni mondo wete gimondo bika. Dong mano to mpangilio mapile, dong Christmas nyaka gibiga. Wete gi ka gibiro. Iwinjo? Wadu madundo kibi. Ko binadene mokuongo bire dala na onge ng'a kuongo biro dala wadwa maduong ema kuongo donjo. Wadu madundo to kibi to ka kweri kendo okawuondi to kendo no chamo niango e dala ni. Madida wesema madida lu wadu no thala seriously ogno tali gi momiyo dalo cha wangine ngeny to imbe no na akwedi gi manekari inyalo rudho besen gi stilwa how mondo wuog clean and clear clean and clear to besen hinjao na seriously besen no gineno ko ya kala blue bire kala racha besen koro owewni ka bolgam ibene na amor besen na sena ni dong inyo mo ya iwacho mo to Christmas ya wa kama kini kuridwa manyo tuanyo so kwaje dia we happy we are happy we are happy maye ya wadi bada aye kon wadi kanye to pokimia budget budget I think you need bundles a day. Bundles a day. One for yourself. One for me. One for my mother. One for my father. Mother need to wife man. Achiel mar mama. Ange mama baba udong. One for us here. One for Marwa. Wateka. Iko mani mondo wato dalaga. Ngamulungo as mar mtoka. Ana wacho wate. As and wate. Ingin ngene de wacho to as mati utu
maiti. Ok makidwa noting'i, an ok adwa noting'a sani. An kata kitho sani, amanyo ma jater to life dhi mbele. Ineno gima to mora kodi. Jo machi ok to sani. Githo bang Nanyisi, bibi yangu. Bibi ai. Bibi ai. Kwa Manyiso ni dhi kuongo na tho dong. Dong ino ke. Wan modhi kwano jo machwe ma tho. Koro jo Iti kadi kwano ni tindu lori. Dong koro bibi ilong ni ilong na Bibi ai. Oka dhi ginen. Ineno to ze wudo nyang. Gida anja. I don't like them. Me, I like them. That is one problem. Yeah. Emma mi era ne ke Why? Huh? Ya don. Ya don. Donji. Adonji Donja. Ngato nditona. Nyaero. Mano manade we luonga. Wacha ni we luonga de dala wagi tuon. Aina. Ta ango. Ango manade le chunya. Manya kana tani ere kata ki mitingo mibiro go kaka ne we ake. Le chunya Okay, waka kata oti angati mi. Le chunya me. Mi agika. Okay, wo kata ya. We ko da to ko dianga. Ase chwanyiga. Ya to. Koso ngato semi. We wawuoya. Wacha ni we ba. Abiro gi wach maber. Wach mane? Wach keto. Manya kana ta certificate. Mo. Ni kawane ke. Ha? Ya, we will gik masetimo. We ko da biku. Abiro gi wach maber. Abiku mate yewa. Ayo, waya kosengera ya. Adi. Yero ga tugo manono. Wakau gika. In serious? Ido nyokan serious. Gika. Ayo walo. Iwalo ga mang'eny. Ne, separe tu bako giwe bako begego. We biku mate. Aol gike. Abiro gi wach maber ya. Wach mane maber minyisa. Ng'ato semi. Kata joma dhi ok dhi ga gi kaka. Ade idi kama na nyaya. Asai ya. Wiwi nyaka diki. Nyaro madak kodi maber makata onge pesa manade to gwenda mi maki uso niya. Asechwanyiga. Leo chunya. Nyaro ok dang' itima kamano. Ade pare nade. Ne. Weche loso. Weni koda ade kenda diki gika tema na. Koro iweya nang'o kaya? Koda we na. Gowi ma yandi yolo korido ng'adhi chulo. Idhi chulo manyaka nende na chakuri Ng'adhi chulo. Ne wetimori koda kaka itimori. Gi wawuo walos weche. Asa sai manyaka nende. Dong na chako sai gokinyi. Ni saya. Aya miya pesa miduko go mondi akada. Ai. Koti agol ni pesa. Ne, weche loso ya Sasa nya. kadwa walo. Asibembelesha imoromo. Isebembelesha moromo. Oriti wane. Iwe ma ne wetimori kaka itimori no. Bine wawuo. Ne weche tero mos yawo. Ne iwinjo asechwanyiga. Dongi kawuono tichwanya pok tichwanya. Kaka riti maber makata chieng' mabiro dala winge garama manotera. Ing'e dhok adi mano uso kochong'e ka monde ka wabigo dala gi Brian gini. Koro ne uso dhok mondo ibisanda. Garama gote ma kori weya ni ng'ado achulogi. Ema penyi ne uso dhok mondo Gowi misebedo kiolo korido ine gi gowi kodwadu ine gi gowi nyaka katok ka ng'ane ng'adhi chulogi ma koro iti wuok ni nyaero. Dongi wuok ni gelo na ilani. Kora murumo ne kinena oro midwa nega nang'o? Idwa nega nang'o nyaero? Anade. Idwa nega nang'o? We ok idhi we timori kamano nyaero. Aheri mali. Ere gima nyiso ni en. Iwinjo. Iwuotho nade. Ok Christmas emi ywago. Ne. Ichamoga ponge. Kawuono go ma. Ichamoga ponge. Tipo ema. Ne, Christmas ada nyiew ni ponge Ponge gi soda madiaba. Aheri maraj namo yie. Kero ne duok bagot ya iwaye ang'ati biya. Idwa weya eligari sani ajara ngach kata koro kiwuok ka kiting'o bege ka ina gi jogweng' nyalo thuodana. Dongi ne misanda. Ok anyal sandi maraj yawa. Jogweng' nya wacho nang'o ya jara ngach koro imbi wuok gi bege kaka nibiro koro iwuok adier. Jogweng' dhi wacho nang'o ewi. Separate nitagi nitinaga pokadoko. Awacho niya. Iwinjo. Ok Christmas emi ywago.
Ponge manade minyisa ne dunya. Ina ka adich ke ponge ni. Soda madiaba moro sani owuok. Okadwar soda grego okadwar. Iluongo ni with no sugar. Onge okadwar. Ang'eni dhihero, kineno warwak gigi ot ne. Irwako gigi ot nang'o? Sipare to kwadi winjore. Yaye waya. Okwadi winjore kodi. Ai. Iwinjo. Ne. Soda madiaba kineno. Wayie ni okwadi winjore kodi. Waya ne. Ai madiaba nyakiera era maka soda makineno. To wuoche Mage gik ma okadhi winjore kodi. Okadhi winjore kodi. Ang'atimi. Waga ng'ona ema tima. Ikora ang'o tima yi? Ne. Sipare to kwadi winjore kodi. Duok gi ot. Iwinjo. Kamade gik ma koro idwa yira de dala okena te go chapat. Idhi adier. Adhi. Iwana ngedi. Adhi ge tuo. Ape ne. Iwena. Dongi neno katu sukari. Ya wa ingera. Angeri ko sade. Nyaero in serious? To kumena no kateni. Nyaer. Ne. Ap. Nyaer. Idi adier. Ya to gowi ma andi ole ka ngadi chulo nyaero. Ne. Nyaera sai yawa. Nyaero gragite ne. Nyaero. Nyaero kdangi tim kama nyaero. Ne gege. Ya dako ni dan tim mama late kama je. Nyaero. Ai yawa. Nyaero. Ai. Asema aruda. Bine. Sipare. Ma ini ko samang. Ano na nga, tane na nga. Ma abed. Sipare. Ma ini ko samang. Ibiro goya no ma. Ma ini ko samanga. Ma penju ni ma ini ko samang. Koro arwenyi ana separate ni arwenyi. Iwacho nang. Main. Aruda ya. Apen. Wata dojo dumare pargari. Wedi mabo. Asebedo kama anyi ma awuothe area ka amanyi apenjo ji nena aruda. Onge nga apetida kanyi bi ya malo kama ni ae. Antie. Intie. Separate. Dong ni disappointed dumare pargari. We paro mosekalo ya. We paro mosekalo. Nyaka paro mosekalo. Kwane sani. E kindu wagi nyasembo. Dong ni yero nyasembo tani we. Nyaero kusonga. Nyaero. Not nyasembo. Nyaero tani ani nyasembo. Nikech korwa ni pure ni no pidhe maembe to korgi nyaero no pure. We paro mang'eny iwinjo. We paro ang ni ket kata chunya ta ayo kamora ngati. Dong ni nyisa ni maembe kinya pidho go nyithindo. Iwinjo. Gimomiyo nakawo. Sipare twerie koda. Iwinjo an nasedo dichuo naseke. Koro ija. Okanyal tiyo kodi sana. Bine ine. Gimomiyo nawe itakawo nyaero. Nitie gowi moro ma wuonwa babawa nolo korgi nyaero. Kodi chula gowi yam. Ni chulo gowi yawa. Kodi ni chudi. Osebisa ni onge nyaero onge. Ok adwar chuor ng'ato. Bine. Sipare. Nyaero onge. Ajako wuok ka joma dongo. Biman nyaero ni. Bine. Madu mara pargari idwa disappoint akendo kaka ni dai Koro disappoint. aruda. Mara pargari echa. Arudi nyawe. Ok nyalre. Bine. Weri koda. Newa yatwa aruda. Baby. Ya pare ndalo mane aruda. Koro ne aruda. Idhi adier. Pare ndalo manene. Koro iparo gik machon to ato bina chulo mago. Isani nyaero onge. Sawa. Bino kadwari kata.
Separe. In serious ka kama twenyo got nade. Wenyero koda. Idwa iketho oda. Iketho oda. Ng'a to ko kethodi. Ha? Bwana Joshua. Nitie lengo moro mane in go koda. Ng'a? Ang'o minyalo miya bad paro marach? Inyalo miya paro marach? Mera to owek pi mo pacha. Ana mi solution. Iwinjo? Solution digoe moriembo nyahera. Ng'atimi. Solution kidwa keto ni miyo ng'ato solution, miye ng'ato gimoro moriere tim. Dak koro noyiego. Iwinjo, awinjo kaka iwuoyo. Ichal ng'ama to otiyo gi solution oloko kon gino nang'o. Iwacho ni ang'o kisungu. Conclusion. Ok atimo ne iwinjo ka in iwuon eminyisa ni ponge adi. Ipimo papa chani tedi iwuoyo kaka wuoyo kosete. Okapim pachi, okapim iya wang kendo kik iwena mor. Kik iwena mor. Kare imbe to kata kineno newe maka penji. Kare imbe di sebo wadwa. Ne, weketa disable ni. Ich wang ma iyo wango ema nyalo rwaka gino. No, ne bwana Wudo ndiye ng'oka mor. Kendo kata king'iya som pacha malong'o. Som pacha. Kik wang'i kodi ng'eno kambasni. Joma nawalogo ne gin wuoru gini. Inyalo nyisa na nyis mama chan ni anyiew ne ponge adek gi madiaba. Inyero ginga. Imor. Ne bwana idwa konya koso nyiero. Onegi konya koso negi nyiero. Wi ofuongo. Ato idhako di kata gi ponge ang'wen. Ng'ama nowacho na? Gi chapata de. Ichaki lokori? Ng'ama nowacho? Emo miya wacho to wi ofuongo. To wi ofuongo adier apenji. Inyisa ni akaw mandas ponge adi. Kanyiso mama cha. Anyisa ni ineno madhi mawera kodi cha. Bwana ingeni ang nawego ni mbaka ni nikech ichalo ng'anyera. Separate. Ilokori separation. Amera abrutali the palm nendega no ami manatoro ada advice ini ka iloke solution advice nino dako konya advice no dako konya inyalo iriembo na dako iriembo ne kendo Jaudi madikaw. Which way how? Next skin of that issue of ne wach doluo. Class ariyo miwego mare kaka ing'aw kiai. Anga majapuonj. Ing'aje puonjo joma. Oluo ragwen ka iwinjo. Ipuonjo ji ywa dwal ne. Iwinjo. Nyaero nyaka seche gi nyaero onge. Iwinjo. That's not my problem. Iwinjo. That's your propaganda. Iwinjo. Adwa ni konya Joshua. Ang'atimi. Adwa ni konya. Ako nyao. Ako nyao. Ne konya wuoyo gi ing'e Aruda. Aruda. Konya wuoyo gi nyathino endo. Omera to ichaki idhi Aruda. Ne Aruda ema nachako go. Iwinjo. Aruda ema nachako go makata chieng' mineno nayudo nyaero. Aruda ni ema nonego be nakawo. Ni sani koro arado kode kata minena biro ni. Aruda dong'oruko kode. Iwinjo. Kata kisungu moro hadi dhitiyo ka. Once you left Christmas, you cannot return Christmas. Koro mano tinyisa ngo. Ni we Aruda chieng Christmas. To gi himbe dako we chieng Christmas. Ok inya duoko Aruda. Iwinjo. Adwa ni konya. Gima duong' ni adwa ni konya. Minyisa ko to kayiem. Iwinjo. In tim niya. Manye yo mwanyalo dogore go Garuda. Kata ka nyaero no. Ato to homera separate. To hana hakwa gimono. To weri koda. Hana no solution. Kori we hesitate. Awaje ni ne anon ginen. Ingene tinda aero keso. E gima ni dwaro. Keso. Ni dwaro no timre to setimore. Iwinjo ne adwa ni konya gima duong' adwa ni konya mako kinyal konya to in misemiyo nyaero dhi an paro no naonge go paro mar mandas ki adino naonge go in mikelo gigi to kinyal konya jaodi ngawa jaodi amera anyata tali serious jaodi ma
Sawa. Ha? Kok Kanga, mi di dake. Ha? di kumi di. Ha? Omera ne. Kinyat. Jauh dia mati kau. Ane ma ikao kedua loso na lau ne ako keto na ring ma. Yang ini ngano caka. Ngawa. Jauh di. Makau. Ne, mama. Ang ni wena. Ne. Hey. Luan ni ka. Hado. Wema. Hado, Ima hado ko mako. na wala luka tikanyo. Oh, dikan. Ngiya kai wo ko da luka nya tikanyo. So, udua nyuako. Explain. No, look at me, Udua talk to nyuako. me. Penjo Luka nya mapenjo. tikanyo. Udua nyaka atugra. Hituguri. Atugra. I'm man very strong. I can beat you. Omera. This is my property. Binge ngano caka. Hey. No. Don't see me as Oromo. you. Ibiro kai imako lweta kwa Eh. sewe lweta Oh, I want money to take me to the hospital. Eh. Number 2, eating itera kanye. Ngalo konwa tuluonge ka. Yeah. What do you What want money happened? to take me to? Iwinjo adwa na keti wach maler. He. Ma Joshua. Ma Joshua chuora. Hey. Wuodo nding. Chandi gango. Joshua oriembo na dhako. Okao saruya. Winja. Okete loto. Bayo kono dhako to dhako ringo dhi. Joshua Saruya. unyiero umor. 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 Some other things. Magi tanga di. Umor. Wetreya. Umor. One was stay one happiness. What again happiness. Iketho da Joshua iketho da na ikwanya serious. Ne otumo kimo ketono ni Iwinjo kujo. madam. Okay, umarach. Okay, chakatan. Okay, ne lingi mus. Okay. Dako kisekendo. Yeah, tomato ngayawa. Okay. Istapanya ke dala na. Ne, mai ineno jaodini. Oriembo na dhako. Makumo dhie gapia. Koro aneno ni Tiek kode imaki yo tiek jaodi to holokore ndiga. Riembo jaodi. Joshua kamor, chunya ok mor. Ambe iwe na hamo. Chunya ok mor. Ano kamor ambe. Ango kelo ukando okutiek dondro kuko gire ne Eh, kuko. okinyal mako pengine property mara. Okinyal mako to individual Biro mara. mango daka. Okinyal mako Sawa. my. Sawa. Uriemo na dhako, itama eja sawa. Hey, Paro go kodiane mang'eny. Mane. Jao ngawa. In Na paro maingo koda no wiki Kiswahili. paro man go kodiane mang'eny. Paro yangu na wewe mimi najua. Ni wacho ni jabi yuko nayo na mimi ni wewe najua. Mama no paro maingo koda. In wuonde ngin. In We sema na dichwo kamano. okibedi. Mama Ada wuotho ni sawa. Okibedi. ngao. Kasto gima wanyisi tang' ahinya. Kiki gweno wada. Hata ng'ango. Ne longe. Tapeni. Ato ne wuochege. To pane nyalo fall gi Ana yoyo. fo gi yo ya timo godang'o. Hii pengine wale kuridi disebo wado. Okay, mimi influencer. Happy. Amesari ni. Timu sipare tena. Tukuru ni ema. Hata waromo kode. Haite ndio. Nini gidao dongu mama nyonyo tena yizikani. Wachi Christmas. Ema waje nemo dingizo dako ni awaje leto. Nini to odhi nyanda ko ponge ang'wen. Gichap. Mano yengo dhako makanye. Yengo dhako mane? Okiani nino obiro no maki. Bongeni ni Tingena dwa welo lweta. Du utero hospital kode. ni kike kibera. Kibera to gire ni. Okibira lo akare. Waluongo ni kibera mano be bedroom. Hivi. No obiro makina. How to iti isembo iwuotho kode ubiro in kata dichuo wadu gima biro timo ne chiegi podekia imbe nyap ngati wuondri kako in maluori tore adok nyake luora nyathi moro ma wet ni hoteli ka ma inyalo we mama luar mana dara ga chuoni ang'uono ne ang'uona tingini to ji oluore gweka ngamuluora kendo pimna gi in fact chief oluori serious awajini our chief okoro ni ka you them war dum ni songo dong awaji chief oluori our chief of the area
Don't fear you. Mano jibu no. Ai, riambo. Chi fear me. Kare nyathini wanyna opuonja kisungu moko dhi kare. Ichwe machal ma gima li. Inya dok kumiya udhu go mbaka gi ng'ane ne gisipade kuchute. Jo gweng' be kuodhi. Nyisgi gibed puodha. Ok adwa ng'eyo. In liel moro moro ok ibarie. Ya. Luwore gi kata. Ng'eni giwacho ni to chiemb liel ema timi kama. To ok an mawacho. Ino kuode wiya serious. Ere kumukuot. In liete te nyaka idhiye. Ai nade wal. Ha? Ne. Kuong inya isombo yiende gi pike ot ka. In ke wacho ta asomba. Mondo iriemba. Kasiri. Ilo sango kanyo. Eh? Ilo sango kanyo. Kuon gi ponge. Kuon gi ponge. Idi ketho Mary. Idi ketho dakwa. Ii, da ko achweto iwene nyaka koe.